pod ni Limbe County ma Mombasa kama bende joka kingi limo county no. Jotich mag kambi mar posta kawuono bago ng'anye pacho kama ngima kage yuago midhiero mathoth ma okwako kambi mar posta kamoting'o leo mar chudo mar osara maromo dweche 5 nyaka Ramogi waiko weche mathoth madhi nyime pacho kaka chiel koda gwenge mali bamba kao kamano wachak weche mawamiyo pek. Oula mapeko monjo gwenge mag Samburu kod aluorane kalure gi koth ka jokor chal kor lwasi wacho ni koth pod dhi medo chue mapek. Nobody's arrested, no prosecution, and no police patrols. It's a sign that the security arrangement here has completely failed. Jotelo masia koro dwaro ni sirikal oloki obila duto manie county no kalure gi nyawo mosebede ketarita ne jopiny. I want to state that help should be released in the next 24 minutes. Jopuonje mag Barariany ma Machakos obago ng'anyo mar ywak ewi deko mar omenda mag siro somo mawuok e agulu mar HELB. Machegni Ramogi wadhi nyime wachako koda weche manyien kabende pare nyalo tudori kodwa namba wa mar ote machuok 336 wayudore mbui mopogore opogore kama oting'o Facebook, oting'o Instagram, oting'o Twitter akachiel koda mbui mamoko. Kao kamano machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko mar Belinda Adhiambo. Ramogi weche gi wabiro miyo gi sama gisechopo wabiro miyo weche mopogore opogore mana kaka ne wasingo kaka gichopo nwa kaeri achiel kachiel kabende wabiro chako chiwo weche manyien gi koda weche magarita mapacho kaeri. Kajatend migao mararita Ngire Kithure Kindiki onyiso joma osebedo kasiro jokuoge mag jamni kod omenda kachiel gi nyiewo jamni mag kwalo ni ndalo mag gikoro rumo. Kindiki wacho ni piny owacho sechako luwo josiasa mowacho ni osebedo kasiayo lwenye kind ogendini modak e counties mag Samburu, Baringo kod West Pokot kendo singo mar chwalo gi e doho. Kata kamano josiasa mawuok e county ma Baringo bende ogolo dwondgi kendo seyo piny owacho kuom makogi kendo chunogi kod ndiko report ewi kuo mar jamni mosebedo kadhi nyime counties go. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni jokuoge mag jamni osebedo kathiro yiwgine apisas mag obila e counties mag Baringo kod Samburu, jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki pod nigi geno mar tieko jokuogego. Wale wanaochochea jamii kuendesha hii biashara potovu ya wizi wa ng'ombe siku zao zimehesabiwa. Tutawakamata na wasijaribu kututisha ati kuingiza siasa hapo ndio tuache ile kasi ambayo tumeanza. Tutawakamata wote. Na hata jela za Kenya zikijaa tutajenga jela mpya. Kindiki wacho ni kopogore kod apedha mar tieko jokuoge jamnigo, piny owacho dhi yaro net mare kendo mako jomosebedo kasiro jonjore makamago kod omenda, jomosebedo kanyiewo jamni mag kwalo, kaachiel kod jotelo mag siasa mosebedo kagoyo siasa mag siayo jopiny. Wale wanaopatiana pesa kwa majangili, wale ambao wananunua mifugo walioibwa, na wanasiasa vile vile, wale ambao kazi yao imekuwa kufanya siasa mambo ya usalama na kuhakikisha kwamba wengi wao wameata chochea wananchi. Kakayo market owachno etim obila kod okwach kich osechako luwo josiasa mawachore ni osebedo kasiro kuo mag jamni kendo siayo ogendini modak e gwengego. Na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Kindiki bende ochayo joma osebedo katudo kuo mar jamni gi kido kod timbe ogendini modak e gwengego, ka owacho ni kido makelo kuo mar jamni kaachiel kod tho mar jopiny dhi ataro kod pend chik. Na hatutaki mtu yoyote kuingiza siasa, dini ama mambo ya kitamaduni
katika siasa. Hakuna utamaduni ambao unasema watu waende kuua wengine, kuchukua mali yao. Na kama kuna utamaduni kama huo utamaduni ni kinyume na sheria na katiba ya Kenya. Kindiki owacho magi e kaunti ma Laikipia bang' romo kod jodito mag obila kod loch nanga mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak. Mabiro kaluwore gi monj mosebedo kadhi nyime e kauntis mag Baringo kod Samburu e jumbe 2 mokalo, gino ma oseweyo ji mohewo 4 ka owito ngimagi kaachiel gi lal mag jamni mathoth. Mage timore e kinde mamoko kuom jotelo ma ok e kaunti ma Baringo owuok oko mar siro chenro mar nyayo kwe, kata kamano gisayo sirikal kuom chunogi kod ndiko dhogi ka apisas mag obila. Ka otelnegi kod seneta ma Baringo William Cheptumo, jotelogo kata kamano okwayo jodak mawuok e gwengego mondo onyak kwe e kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koth mapek madhi nyime kod chwe e moko kuom gwenge ma pacho ka osechako kelo masira. Jago moro ma jahigni 40 olonego e gwenge ulalo ma Ikamate mayudore e Gembe North e kaunti ma Meru. Masira notimore kako machielo ji 8 resi bang' lori mating'o osigo manyogi idho ng'ielore apaya manie gwenge Malerata, Samburu kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe gwengego manokelo oula mapek. Bad migawo marango chal kor lwasi nyoselando ni koth mapek biro goyo thoth gwenge pacho ka ahinya kata giko mar jumani. Lidia Okeyo nigi mathoth. Ne en koth mapek manochwe gwenge Malerata e kaunti ma Samburu. Kodno nokelo oula mapek manokelo ng'ikruok e wuodhe mag apaya ka lori mating'o osigo manitiere kod ji 8 iye nong'ielore. Komanda mar obila ma Samburu David Wambua owacho ni nochuno mondo mikel ndek kalapapla mondo mi oresgo ji 8 go kalapapla mano mar NRT. Mabiro bang' bad migawo makoro chal mar kolwasi golo lendo chieng' tich adek, lendo manyiso ni koth mapek biro chwe thoth gwenge ma pachoka chakre tich ang'wen jumani nyaka chieng' Jumapil. Counties mabiro bedo gi koth mapek gin kaka kaunti ma Nairobi, Mombasa, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Samburu, Turkana, Embu, Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Murang'a, Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Busia, Kisii kod Nyamira. Counties mamoko mabende biro bedo kod koth mapek gin kaka counties ma Kericho, Bomet, Nakuru, Narok, Migori, Trans Nzoia, Nandi, West Pokot, Baringo, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Vihiga, Bungoma, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Kakamega, Kajiado, Machakos, Kitui, Makueni, Lamu, Tana River, Taita Taveta, Kwale kod kaunti ma Kilifi. Oganda koro kwa mondo mi obeda kicha nikech kodno dhi kelo oula mapek ka bende okwagi mondo mi kik gibuogi tie yiende e kinde ma koth chwe kendo kik giyoro oula ka kodno chwe mondo mi gigeng' masira mar mil mar polo ka derepe okwa mondo mi oriemb nyamburko ka gitang' mondo giduok chien kwan masiche mag apaya matimore kinde ma koth mapek chwe. Yamo mapek bende igeno ni biro futo manyalo fwalo tadno mag moko kuom ute ma oganda dakie kendo pudho yiende moko manyalo kelo masira. Jogo modak kuonde ma lowo osienyore bende okwani obed motang' ahinya to mago manie Aberdare Ranges e alwora mar God Kenya kod gode moko mantiere imbo mar piny Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia kuom lipodno ka wawuok kanyo wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama obila e kaunti no koro iseyo kuom samue weche mag arita kwe ka monj kod maundu ma kinde ka kinde medore e kaunti no. Moko kuom jotelo koro dwaro ni tim lokruok ne obila duto matiyo Siaya kaka yo mar arita kwe gwengego ka ranyisi en Alego Usonga ma jumbe 2 mokalo nyocha jonjore onegi ji 3. James Okoth nigi lerno. Mano niluongo ni delivery. Kalure gi medruok timbe maundu kod monj ma kinde ka kinde motimo tiape kaunti no. Jopiny koro odak gi luoro ka wang' koro ochomo apisas mag arita kwe e kaunti no.
Kagitwak e chiro mahono mayudore North Alego Location County ma Siaya e kinde chenro mar solo omenda ne anyuola mane oyudo masira jumbe 2 mokalo kalore gi monj makamago ma bende noweyo ka ji 3 owito ngimagi. Jotelogo nolero ni gisechako chenro mar chuogo kweth rowere mabiro tiyo machiegni gi tend lodge gwenge e chwalo kendo rido weche arita kwe. Just a few days ago we had more insecurity challenges where many people are still being beaten and robbed, even in broad daylight. We want to ask the national security organs, the Inspector General of Police and the Cabinet Secretary in charge of security, that you now must come on board and ensure that the people of Alego Songa experience peace. Paro mane ojiw gi gavana ma county no, James Orengo, kagiseyo obila kuom samuoyo makoro omiyo jopiny odag gi luoro. Gibuogo mar dhiro lokruok e tesende mag obila e county no. These continuous security lapses where thugs are able to rob and kill people even during the broad daylight is unacceptable. It's a sign that the security arrangement here has completely failed or the total breakdown. We will not allow this to continue, and that's the reason why we have said that going forward we are going to form our own security vigilantes, which is going to work with the assistant chief and the chiefs to give us protection, because it appears that the police force is no longer capable. There's general criminality like destruction of people's property or assaults, which are frequent. Nobody's arrested, no prosecution, and no police patrols. And in fact, the decision that we have made is that it may be necessary for us to create a vigilante, a lawful vigilante, that can help the community deal with the cases of crime. Mae biro bang' romo makinde ka kinde e kind jopiny, obila kod jotend josiasa e weche arita kwe, ma bende giwacho ni pok onyago olemo. James Okoth, Ramogi TV. Kawadhi nyime kod weche manyien ni nyasi maringo odiochieng' jiwo lweny mar kedo ne ratiro mar jofwambo kendo thiro lwenje ma himogi. Riwruog jochung weche dwaro mondo tudruok makare kind apisas mag arita kod doho mar jiwo demokrasia mar jofwambo. Bende jofwambo dwaro mondo omigi luor kod lwasi makare mag tayo tijegi ka ijiwogi mondo gichwal tijegi e yono makare. Jafwambo mara Judith Omondi leronwa mathoth. En chenro mane okelo kanyakla jofwambo mar riwore kod jofwambo moko e piny mangima mar kedo gi lwenje mahimo jofwambo. Tiro jogo mabende osedare piny ka odhi e pinje mamoko nikech gigo mane gitimo kata stories mane gindiko kata stories mane gitimo yudo ka koro seche moko gisebedo threatened, ngimagi ok osebedo maber, koro giwuok giringo gidhi e pinje mamoko mondo mi girit ngimagi. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruok mar jofwambo e pacho ka, e dwe achiel kende maromo jofwambo 20 kedo gi lwenje matudogi kod tije magitimo. Inyalo yudo ka dwe achiel wan ki cases karibu 20 mag jofwambo gi keyo ma osebedo kilao. Kaka odiochieng' manyoro kende wan gi jofwambo karibu 5 manyoro oseluongi gi jochung' ne nonro mag sirkal midendo ni DCI, kendo wan gi jofwambo achiel e kaunti ma Bungoma bende manyoro omonje ode kama oninde gi petrol bomb. Koro yudo ka ndalo 2 kende wan gi cases 6. To mago gin gigo duto mwayudo ywak mag kuom jofwambo gi keyo e pacho mangima. Odiochieng' nyaka yud nitiere jafwambo gi keyo moro mane omonji gi obila, omonji gi josiasa, kata omonji gi jomahundu. E nonro mane otim kod jafwambo Chachilo Tieno, mahaw nus mar ji mane otimnegi nonro koni fwambo chal ka gima miriambo kod weche moko ma ok gin adieri wuoki ahinya to e kinde mane piny Kenya ochomie yiero ka mbui otelo ka iluwe kod redio. Ogai mar jomin buche Renson Ngonga ma bende ne ochopo e nyasi no e boma ma Nairobi okoni ochopo kama koro mondo mi duok piny buche ma itudogo jofwambo e doho nyaka gichak chiwo lipode ma otimnegi nonro makare. What I would urge, please report correctly. Don't report for the sake of maybe, I don't know, coverage, I don't know. Report the way it helps. It helps that mwananchi to understand what is happening in our courts. Kata kamano, okoni kaka ogai mar jomin buche, kama ji biro rocho e ratiro mar jofwambo,
obiro wuok oko mar neno ni kumo chiu. Investigations into crimes committed against journalists should be undertaken expeditiously and those found culpable should be prosecuted. Therefore, it is paramount that witnesses and whistleblowers are effectively protected and not victimized so as to ensure quality prosecutions are undertaken. Jatatiji mar duol ma ochung' ne jofwambo David Omoyo mane loso i kaunti ma Kisumu okoni giseketo lai ma gindikie jofwambo ma oroch ratichgi kendo gi ji ma owinjo donjnegi. That we have a press freedom violation register, which is part of like evidence that it is tracked. We know the perpetrator and all that. So even if the culture of impunity stops those responsible from being held accountable today, we assure that they will be held accountable. Jogo ma oyang kaka ji makinde mathoth nyayo lwenje makwako jofwambo oriwo jotije piny owacho ahinya to josiasa kod apisa magarita. Judith Omondi, Ramogi TV. Odiechieng' mar adek e pacho ka kingi mar piny Ingereza Charles mar adek kaachiel kod Malkia Camilla ne koro timo limbe kadho wadh nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Kingi ne oromne gi jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua mane okoyuore nyasi mag ndalo ariyo mokwongo mane otimore boma Nairobi. Jafwambo marwa mawuok Mombasa George Aoko miyowa ler mathoth. Jolweny mag pi midendo ni Kenya Navy ne jotimo ikruok makare ka girito gi sironyo kingi mar piny Uingereza Charles mar adek kaachiel kod Malkia Camilla manie limbe mar ndalo 4 e pachoka. Kae arita ne ojiw malich mokalo ei nam kaachiel kod alwora mar kambi jolweny go mantiere Mtongwe e kar chung' od bura Malikoni Mombasa. Jatend piny William Ruto mane oten kod minode Rachel Ruto emane okuongo chopo e kambino kar saa 6 modiochieng' mar romo ne Kingi kod Malkia. To e kinde machuok bang'e, Kingi kod Malkia ne jomolo mos gi achiel kuom yiedhi mag jolweny. Kae, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende ne ochopo mar rwako Kingi. Bang' wende mag piny Uingereza kod mano mar Kenya, Kingi ne onono parade mar jolweny go. Kuku mar limbeni ne en rango ikruok kaachiel kod lony ma jolweny mag pi ma Kenya noyudo bang' tieko tiegruok kowuok kuom jolweny mawuok e piny Uingereza e wi yore mag rakore gi wasigu. Jolweny mane opuodhi bang' yudo tiegruogno koro igeno ni biro tiego jolweny wetegi manie kambi jolweny ariyo kadhodh nam chumbi ma en mano ma Mtongwe Mombasa kaachiel kod Manda Bay mantiere kaunti ma Lamu. Kingi ne bang'e wuok kochomo wath manyali Mombasa kuma ne odhi range moko kuom chenro moketi mag rito dho wedhi kaachiel kod alwora mage. Obiro tieko ayanga wuodhe mar ndalo 4 e kaunti ni ma Mombasa bang' timo limbe e kuonde mopogore mani kod historia moriwo piny Kenya kod mano mar Uingereza. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dowe thuolo gi rambun achije abich ma itudo gi ketho mar mayo jago moro omenda maromo shillings milion 13.5 e yor miriambo ni ne gidhi uso ne mula. Japiny Australia manyinge Bloomfield Thor ne ochwalo ng'ur ne obila mago kwach kichni achije go ne wuonde kendo kwalo kawo pesane. Obila ne ojukogi gi mwandu moko makoro itiyogo e doho kaka neno. Achije go ne ochwalo e doho bang' meko margi kar dak Marunda e buore Nairobi. E nyimdo wegi thuolo gi rambun ma shillings 200,000 moro ka moro. Burano ibiro winji kendo tarik 8 dweni. Wadhi nyime kod weche manyien kama koro jatend piny Kenya William Ruto ne ochako limbe mare mar gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Kawuono ka olimo kaunti ma Kwale kama osidhe chenro mar dag stima ma Mkwiri mayudore Lungalunga. Ruto okoni chenro mar keyo stima e nengo mogonyore biro konyo chiro kendo chwalo nyime ochumi mar gwenge ma oluoro nam chumbi. Bende chenro mag jiwo lupo kod ohand rech okoni biro konyo e nyuolo tije ne jopiny kendo jiwo ohala e alworano. Ma owacho kar sidho wadh rech Mashimoni bende mayudore Lungalunga. Ne otene gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko.
kwamba leo hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepata stima. Mradi ambaye umezindua hapa leo umepatikana kwa usaidizi wa wawekezaji wa nje, sio hapa Kenya. Na rais, kuna wale ambaye wanakupigia makelele ya kwamba ati wewe unatembea sana, ati unaenda kila nchi, unaenda kufanya nini? Tungetaka kuambia hawa matunda ya rais kutembea kila pahali duniani imepatikana hapa katika hii kisiwa. Katika kisiwa hiki ambacho tumekuwa tukitegemea blue economy, leo hii umetuanzishia rasmi mradi ule wa mataa, mradi ambao sisi kama county government tumetengeneza landing site, lakini bado hatuja-equip. Riwruok makeronera ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission owuok tung' mosuo kod od bura magikoni oserem menyo kaka sirikal tiyo marach kod omenda. Duol nokoni duol marango sach jotije SRC, duol magayo budget, duol mochung'ne pok madhine sirikal kod loch gwenge, bende ok odewo tiyo makare kod pes jopiny. Walter Nyambaga nigi mathoth. Od bura mamalo yudore tago maliet e lwet riwruok makene ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission e kama riwruogno wuok tung' mosuo kod od bura e wire menyo kaka omenda mag japiny inyodho kod ongoke kinde ka kinde e kata odoko ni apisi magayo bajet osebedo ka chwalo lipot mag mibadhi ne od bura. These are the offices of the control of budget, the office of the auditor general, and the salaries and remuneration commission, and also the commission on revenue allocation. And key findings from the study indicate that for the office of the control of budget, they also complained or raised concerns with the failure by the parliament to act on the recommendations. So they do recommendations that go to parliament, but unfortunately this is not addressed by parliament, so therefore really affecting their mandate. Report mar Kenya Human Resource Commission omenya pise mochung' kar kendgi mabende olokuyo kum duol marango pok mag loch gwenge to kod mago mag sirikal ka gikoni gidhi ataro kod kwan mar 7 wi 30 mag pok ma imiyo county e budget. Most of county governments have been allocating or spending more on recurrent as opposed to development, which is a very big challenge. And of course, personally, I have a political problem with this legal arrangement where at 30% is supposed to be allocated to development and then 70% to development. And if you go back to the principles of devolution, and actually basically why government exists to provide services. Jakomri ruok makene ratiro mag oganda Anet Nerema to kod jata tije Davis Malombe bende okone duol machoko suru to kod nyawadgi mar Osara ne kaluwore kod pek mar ngima pacho ka winjore gi kaw ting' mar neno ni pes japiny otigo makare. Wastage of public resources. It was so major that what the government was doing was not able to be reported to the public. The executive could do the budget, could decide what to implement, to fund, and that was not then again accountable to the public. Piny owacho bende osokwange e donjruok kaka pise mochung' kar kendgi tiyo ahinya to magoyo kogno kaka mwandu mag japiny manie lwet sirikal itiyo godo. These independent institutions, because when you look at SRC, look at Office of the Control of Budget, they all have a mandate within the Constitution, an independent one, that there should be no political interference or executive interference in what they do. And so we are looking at ensuring that the offices, the independent offices, what we call the IFIs, have the mandate and the muscle to be able to deal with the decisions that are made politically in this country. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi, pod wadhi nyime koda weche matimore pacho kaeri kabende koro chenro duto mag kambi e posta e pacho ka nochung' kawuono ka jotich maromo 2,500 e counties nobago ng'anyo. Jotijego ywak ni kambino nitiere kod midhiero mopogore opogore kabende osachgi oselewo kuom thuolo mar dweche 5.
Nyakoromogi pod wadhi nyime koda weche manyien. Kali pod nochopo kanyo to wabiro chiwo nigi mana e saa mowinjore gi sani wakao thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar rang'ich welo kik idhi mabor. Lipod no kaachiel koda mamoko biro tok yweyo ne. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka View sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Alatek nyakibed gi thick skin. An gi mokonya skills man godo. Natimo communication and public relations koro ang'e wuoyo gi ji, ang'e kaka ng'ato nyalo timo marketing. Anya wacho ni mane gi mokonya ahinya e tijani. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyechone tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakoromogi chenro mag somo ne obedo gi ng'ikruok e mbalariany ma Machakos bang' jopuonjre bago ng'anyo ka gisundo sirikal mondo ochwalnegi omenda mawuok e agulu mar HELB. Jopuonjrego ywak ni omenda mag HELB osedeko kendo osemiyogi pek mar somo kod tayo chenro ma kagi kacha e kar somono. Obila ne ochuno mondo ti kod iro malungo wang'e keyo jopuonjrego mane ochuno kara mane ochungo chenro ma pile ka pile. Ywak ma kamano bende imedo chwal gi jopuonjre mag mbalariany mamoko ma bende ywago deko mar hola mar HELB donje agulu magi mag bengi. Today we are on the streets to demonstrate against the government false promises about providing capitation for the first years. Now it's around exam time. They have not registered units since they have not paid their fees. A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect. I want to state unequivocally
without any fear of violence, without any fear of contradiction, without any fear of prejudice, that this government does not value education. Where are these funds? Are these funds entangled in a web of compound interest? Are these funds being used by the flying presidents in quotes? Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! I want to state that help should be released in the next 24 minutes. Failure for help to be released in the next 24 minutes. We are continuing with demonstrations. E kaunti ma Migori moko kuom jokanye sekta mar somo dwaro mondo piny owacho kel chenro mar chiemo ne jopuonjre skunde mondo res kwan jopuonjre mathoth mawuok e familia manueng'o gi ni piny. Jafwambo marwa George Juma miyo walerno. Nengo mamalo mar ngima mosebedo kamede pacho ka kinde ka kinde koro oseweyo ka jokenya mathoth gwonyore gi pado. Mogo kuom familia manueng'o gi ni piny ok nyalo gago nyadidek e odiechieng' achiel. Koso gago makare osethiro chenro mag somo e skunde mathoth e kaunti ma Migori. Feeding program to vulnerable students in school would be a game changer. Lots of kids are starving. That's a fact. And it's painful to see a child coming into class hungry and cannot concentrate. Skun primar no manombo maidore e subcounty Masuna East en achiel kuom sikunde kaunti ma Migori ma jopuonjre mathoth yudo pek mar somo nikech onge mar gago makare. Poverty index around this neighborhood ni malo kabisa. I want to say ni nyithindo mang'eyo gi aluongo buche mar jonyuol ka thoth jonyuol man kaka wacho almost 70% yuto mag ni piny. Japuonj maduong' mar skund primary mar Ombo David Okelo wacho nitiere kwan jopuonjre mathoth ma seche ma jowetegi dok pacho mar yudo gago gin gidong' e sikul kendo gimodho mana pi nikech gionge kod geno mar yudo gago ka gidok pacho. En so sad ko en sa lunch tiyudo ka nyithindo madhi kata par gi wiye oluoro bohol kanyo gituomo pi ka gisetuomo pino to gimodho to ginindo girito sa class. I've witnessed this and it is a very painful situation. Parts of our nation, some counties are actually introduced that, like in Nairobi. The governor there is doing a tremendous work. Prayer is that this county government of ours should reconsider that. Newane mai, ostio chendo mag somo, mag jopuonjegi. Ka poni lunch program nyalo bedo school ka, nyithindo nyalo concentrate. Thoth jonyuol man around this place, gin jonyuol mayuto margi ni piny. Ginyal chopo dwaro mar miyo nyithindogi chiemo kaka dwarore. Lipot yang ni jopuonjre mathoth masome mokuom sikunde e kaunti ma Migori maidore e kunde dak manueng'o ji ni piny osebedo ka leo sikul nikech gidhi manyo tijego mag lwedo mondo giyudi kaka ginyalo chiemo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila mag apaya dhi nyime kod timo tiegruok ne jogo manitiere sekta mar wuoth e pacho ka duto eneno ne duok chien masira mag apaya ahinya to ndalo nyasi mar Christmas kod yawo higa manyien. E kar dak ma Kondele, obila kod jotende NTSA ne obiro kanyakla kendo twak gi joriemb nyamburko, joriemb apiko kod jo bodaboda eneno ne omigi puonj mar rito chike mag apaya. Tendo obila mag apaya wacho ni moingo dhano 4,500 e piny Kenya mangima wito ngimagi e masiche mag apaya, gino ma inyalo geng'. Bende obila olando ni gidhi chako tiyo kod masin ma ong'ere kaka alkoblo e fwenyo jogo mariembo kosemer. Hamjajua. Kwanza nashukuru Mungu kwa mkutano wa leo. Abiria mteja mzigo enda shule, hakuna mambo ya kusimama hapa kwa base. Wabitoga jomang'eny ndara ndalo Christmas koro wabiro mondo wachak walos jowagi ndalo ka wadhi Christmas mondo sama giriembi ndara, sama gini ndara, sama giwuothi ndara to giwuotho ka ging'icho ka they are very careful ka ging'icho maber. Gini onego bede ni kata oket every dwe to wabede gi puonj kaka mago dhi bedo maber kabisa. Sanity be nyalo kwayo derepwa gi conductor wabed jo maler kabisa to wabed gi discipline. Mokwongo onego wabed gi full uniform. Nyiso ni nyaka ibed gi reflector jacket, ibed ng'ama orwako wuoche, kasi rito chike mag apaya kaka riembo apiko. Mano gima long'o sana mwayudo koa kuomgi.
Oyangore ni lweny e kindgi kweth mar Hamas kod piny Israel osenego ji moyo 10,000 nyaka nyocha lwenyno chakre tarik 7 dwe mokalo. Mae timore kata obedo ni tong' e kind piny mar Egypt kod Palestina ne oyaw ma bende kwan mar dhano moingo 400 osekalo kawuok Gaza kadonjo e piny mar Egypt odiechieng' manyoro. Odiechieng' ma kawuono bende ne ogol nyinge maromo 400 mabiro kalo kadonjo Egypt. Bende piny Amerika olando ni gibiro tiyo gi piny mar China mar neno ni winjruok oyudore e kind Palestina kod Israel. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bako budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar go erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogi@media.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda luo. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok
kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Machiegni paw tuke tugo mar KPL manogo Kakamega kawuono, tim mar Posta Rangers nodhi amodhi gol 1-1 gi Kakamega Homeboys e tugo mar lig. Tugo nogoyo alap mabukungu e boma ma Kakamega. Moses Shuma emano kuongolo ne Homeboys e dakika mar 7 eka Bernard Ondiek noduoko gono ne Rangers e dakika mar 30. Rangers ema pod otelo e lig mar adhula ma pacho ka mano KPL. Unafanya sijapata bao na makasia za watu. Lakini katika upande wa mchezo nadhani point moja tumepata, si nzuri sana kwetu, maana tuko nyumbani, tuko tunahitaji pointi 3. Lakini yote 9 tunashukuru Mwenyezi Mungu. So tutazidi kutia bidii, tutazidi kupambana ili at least next game tuweze kupata positive results. One thing I can say is that under the conditions, because the condition was not bearable at all. A lot of water, the ground being logged, and I think we've given a good show because we tended to play a different ball game from what we are used to. And I think with the 1 point we can be in a position to plan. And I love the spirit of my boys. Tim mar hockey mar mine mapacho kadhirado gi Nigeria nus final mar laro tiko makende mar Olympic e tuke madhi nyime Pretoria, Afrika ma milambo. Kenya nyolo Namibia 1-0 e robo final. Gol makende mar Kenya nyolo gi Grace Bwire kamano nyo en loch mar 3 moluore ne tim Kenya mong'ere kaka The Blades. Mana tim achiel kende mowuok Afrika mabiro dhi e tuke mag Olympic ma higa manyien mabiro timore Paris, Ufaransa. Weche stops. Come through chance. Must be. It's in the back of the net. And she's given the goal. Burko. And it's there. Fantastic flick coming off there from Mavis Burko. Loose ball picked up by Alice Owiti. This is a chance for Kenya. More in Nakumu. Owiti's loose in the circle to the baseline. Across. Chance in. It's there. Fantastic initial. Nyakorobogi deka 41 tok sa chiel watieko weche manyien mag ang'ichwelo. Eno ka ote molo kanyo kata kamano sana chuok director Lindsay wacho ni waonge gi sa kata kamano Ramolo wacho chen Ramogi nenore kendo winjore maler mar Ramod Kital kanitie Kenyatta University okwayo maber ne otok secondary ka James Osea en Jiven Ochia winjo maler ken Jaramogi University manitiere Bondo France Ouma bene neno wakanyo e mbalariany ma Maseno. Kao kamano wanende kendo weche manyien mag oyimore. Ero kamano kuom kao thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo.